Jagoro mungiore migao marita Dr. Omollo oyango ni sirkal ne opara manyime rango kenge mag neno ni odin midhiero mar nok mar pi ma ikelo gi lokruok chako lwasi. Dr. Omollo manolose kinde yawo romo mar twak e wi wach pi kwe kod arita oyango ni sirkal oketo kenge mag jiwo tie mar pi ka okale kunyo yewni pidho yien ne kind chenro mamoko. Owacho magi e kinde mabende gilalore wi lwenje matimore pinje malibama mar Kenya kod ywaruok mag laro kuonde kwath jamni to anya to kaluwore gi lokruok mar kor lwasi nyandwat mar Afrika. Romono bende noyuore gi jodito mamoko kama oting'o mana en jatend piny Ghana Nana Akufo-Addo. Enhancing cross-sector collaboration at the national level, that ministries and various agencies responsible for water, environment, agriculture, and security are working more closely than ever before through joint task forces and shared programs. And water security is now a shared priority. Within the Ministry of Interior, working together with the National Police Service, water is a critical infrastructure. And we have a dedicated police unit, the Water Police Unit, that is meant to secure the existing water infrastructure. And as a country, we are now embarking on a very ambitious program where we will be rolling out huge water infrastructure programs, big dams and small dams, to address the challenge on water scarcity, but also to help